Koth katengo iwa to baba nika. Jo Migori untie. Jo ODM oe. Jo Seme walamunu Ruoth Nyasaye mondo ka jatendu ni mondo uchop komabor. Baba waduoko ni erokamano kuom chopo Suna East mondo iriwri kodwa kaka jo Migori, kaka jo Suna East, kaka jo Seme. Abiro chiwo mos moaka koa kuom jo Sewe makwa mondo aterne jo Seme magawa mantie Nyatike. Koro ng'eni an watu nikech Seme magawa ni ei gweng'wa. Achaka duoko ni erokamano jo Migori County te man ka kuom kom manumiyowa kaka jogo duto mane ochung' ei Migori County e ODM. An kata nuginene to naginene dok tinda ginene moginene. Omiyo doga ginene. ODM. Wakubwa wetu wa chama walioko hapa, tukianzia na mzee wetu ambaye amesimama na baba kikweli kiuaminifu. Bwana Oparanya, Mwenyezi Mungu akulipe, hatuna namna ya kukulipa kwa kusimama na baba yetu. Kijana shupavu Joho, Mr. Handsome, tutakupatia kitu kiene. Iko wasichana wajeluo warembo hapa, utaona vile utafanya. Tunakushukuru kwa kuleta Coast Region yote pamoja na Waislamu wote kwa ujumla kwa chama chetu kipendwa cha ODM. Bwana Simbarati, osoro ni uchungulo we na deal ni godo. Ule anakusumbua pale ni mboga kwangu, nitakanyaga kikamilifu kama mwanamke. Haleluya. Kwa haya machache sitaongea mengi. Nimepongeza madada zangu waliotoka Coast Region wakafika hapa, tunawashangilia na tunasema ODM iko na wamama wa nguvu. Baba erokamano, ni kweli baba ndio mkweli kwa kusimama na wamama. Wamama wote waliosimama kwa UDA walipelekwa nomination. Wamama wote waliosimama kwa ODM walipewa direct nomination. Baba Mwenyezi Mungu akulinde. Kwa niaba wa mama wote tunakushukuru na tunasema Migori County toongedwa nyuro. Beo kwa bisanga ato ni mondo luoro chila yako. Kwa kinya luoro chila yako tidar Migori. Ibiro luoro tendo chila yako makati iye makati dagi nikech jopenya manomiyo chila yako kom. Kendo wawacho ni Mheshimiwa chila yako His Excellency, miaka 10 ni zako, tunaomba Mwenyezi Mungu akupe tu hai. Toko chila yako tieko, to Suna bedo piny gi Nyatike, to wawuoyo kaka jokanya chiel, to wawinjore ni gini koro duogi e koni. To ng'ata mosemielo rumba gi UDA to dawe doga dieri. Kendo mubunge mora jopiny, ng'iuru mbele ka. Mubunge mora maonge kaka wuono oulo no mielo tigo gi jo UDA doga dieri. Omiyo sani arungu mane babu chiwo kacha wadwa laugo wanawa. Jaduong' arungu cha ibiola mana sa siasa wanawa. Dhako be moga arungu. Doga dhako be nyaga arungu. Ochila yako jogo tugo mana kodi nikech poka mulo bilo makadem. Chieng' mabiro nang'o bindwa kadem wuoda yako. Ibiro dhi Nyalode makata gi yie makata gi dala. Kuom manok gojo dalawa, Ruoth Nyasaye obed kodu. Aduoko erokamano ne wuod Seme ma wuod Suna Junet Mohamed. Jodala waonge ng'amosi chungi baba e migochwa kama lo Junet Mohamed. Omiyo Junet Mohamed ang' na makni gweno. To jo Suna man ka ng'ato ka ng'ato mako gweno ter ka Junet nikech wuod Suna ni bose chandore gi wuorwa ni. Omiyo ng'ama chung kodi to luonga biro lwenyo ka gweno. Nikech ng'ama nyayombo Junet to be onge chung kodi to do ber bera. Gibiya mondo wacham gie matin pesa be gionge go. Kuom manok go ODM. Hallelujah. Hey.